achiel to ripo bedni watieko saa 10 te wachako saa 8 mabe wadhi mit adier gima nindo kelowa kae. Omiyo nitiere gik mang'eny kabisa moripo bedni wang'iyo as jotelo ma one of those things en ni my interest gimomiyo iyiera kata gimomiyo achiwra mondo yiera mondo abed governor kata bed mana MCA kata gimomiyo bende ayie mondo abed appointed as chief officer kata mana CEC en ang'o? En mar mondo adhi meet my personal interest kose en mar mondo adhi ati ne jopiny? To itiyo ne jopiny no Cleophas pile pile waromo gi some of these retired leaders. Yudo ka ng'ato samoro dhi kata mana Nairobi hospital kata Mata hospital odhi manyo services. To bang'e to nyisi ni Kevin ne gima jogo miya ni bill. En bill maduong' kabisa. Tamo me jogi chajo pesa mang'eny kama. Koro nyise ni to ma en private facility. Koro pesa ma gichaji is based on gik ma imitimoni e tuo kata gima ne dhi service mane dhi kawo. To bang'e tipenyo an to in kane ni in waziri kata kane in officer kata machalo kama nitime ang'o to better this space. Koro ka ng'ato nyisi na ing'e ni ndalo ka ok napar kamano. Koro ka sani onge portfolio, onge teko, onge nyalo. Eko chako paro ni by the dinang'e dina better make and manage these things. Omiyo dware ni mondo ng'ato kiyiero kata ka jotelo bete office to gipenjre ni ere gima watimo mondo waket services mar jogi obed maber nikech kiny ok ibibet president. Kenya ka inyalo mana bet president for 10 years, 2 terms of 5 years. Ok ibibet governor, ok ibibet senator, ok ibibet whatever you are. Omiyo kata mana as they put these austerity measures, Cleophas, dware ni mondo ging'i ni to the better aspect mar gik mwatimogi en mekwa kose en mar mondo mi waket services mag jopiny obed maber. To katieko to ng'ere bende ng'e ni another issue ma wantiere godo en cases mag governors mag mibadhi kata bed mag officers mopogore opogore. Case kodhi e court odak kabisa makia gimomiyo kinde ka Brenda kama keto wa e court case ma wang'e ni kaka why should it take 7 years? Ngech 7 years higni abiriyo ng'ato osebedo governor for 5 years. Ka case ne is just active ni weche mag mibadhi ni pesa moro okwal kacha kata ni obet nang'o to en governor ma pile pile biluonge court to court group doho kochope no oro wakili mare tipenye ni to koro wasetieko 5 years the case pod in active kendo nduguni osechopo nyaka yiero pod obedo cleared gi IBC kata Kevin Osido gi jok moko gi civil society tim gimiluongo ni red card campaign ni ji 23 gi to gin the most corrupt governors e Kenya kae. Kik uyiergi to pod yudo ka ng'ato chung senator iyiere, ng'ato pod ochung governor iyiere. Omiyo issues I know the chief justice temo gi lange mar mondo gitim alternative dispute resolution and also arrangements mosekete court gi registrar mar mondo cases gi obed shortened. But dware ni mondo wang'i this case nyalo take how long? Hapa ni en gimiluongo ni NADCO, National Dialogue Committee, the Boma Stocks manomiwa some recommendations ni cases mag corruptions mana kaka nitiere BBI should take at most 2 years. Mano en recommendation maber kabisa. To bende wapenjre Cleophas nito kata ka ng'ato sayud ni en gi weche mag mibadhi penalty marom nade mimiye mar mondo wadita kata wa prevent jogo bende manyalo gombo tim machal kamano ma bende ketho weche mag dongruok e Kenya kae. Emomiyo sama wacho ni we spend a lot of time dealing with trivial issues kaka koro mag 2 billion ka instead of mondo we spend time to wa discuss gik moko manyalo siro dongruok mantiere e gwengewa ma Kenya kae. Erokamano ahinya Kevin Osido. Brenda, ka wantiere kod paro mopogore opogore to ahinya koro sani kiwacho ni en mediated version mar county allocation kata kama osekete karka twak osebedo kendo osechope kanyo omenda marom bilion 387. Gini ka dipo ni chope od bura